ni gin jotend kweth maliero e kor josiasa kendo seche moko koto gi rombe ma opogore mag siasa. Ng'at achiel nyooma gwenge ma Ugunja e kinde machielo to maki boma ma Kisii. Ma biro kinde ma jotelo makaluo ywak ni kweth no romo korgi gi koto wach mar rocho arita margi kod mag jopiny. Kaka jafumbo marwa Otieno Job lero, achejego itudo gi timbe ma oriwo koda ka temo mayo jotelo omenda gi thuon kaka nyocha otimore ne jaod bura ma Ugunja. Tiyudo ka nitie mna jok moko malawi meneno ka gilawi tikia kata gin jo chama to gilawi ma samoro gidwa mna mai. E duondo gai mar ODM Dr. Oburu Oginga ka giloso motelo ewi midhiero mar kweth maliero e tok josiasa mar koto gi omenda. Tim mosebedo ka rocho kwe kendo kelo luoro. Kori wacho ni to magi to youth mar chama manade yao. An pokna nene gima tinde timre thurwa kage. Akia ni en ang'o mobiro, akia ni en kech manade mobukra abuka makoro ng'enya ma. Wechego mag Oburu biro e kinde ma ywak osebedo kowuok kuom moko kuom jotelo ewi kwethno ma ok mi jotelo kwe, ka moko bende sani onore mar koto josiasa gi jotelo omenda ka ok otim dwachgi. Ripot matinende nyocha otimore chieng' Jumapili e nyasi mar yawo dala moro e gweng' mar Ambula mani Ugunja. Jarit jaod bura ma Ugunja Moses Omondi nyocha ochuno ni nyaka muoj mor bunde nyading'wen mar keyo rowere ma nyocha temo mayo jaod bura no omenda. Kaluwore gi ripot mar obila, nyasino ma nyocha oriko yuore kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi ne odhi nyime makare nyaka chop sama jotelo wuok mondo odonje gechegi. Kweth rowere yango ni nyocha oluwo bang' jatelo no kendo ridone ka gidwaro pesa, ka moko nyocha temo mae kibeti mare gi thuon. Kanyo ma nyocha ochuno jaritgo muoj mor bunde mar keyogi mar reso jaod bura no owuok kar tulo no. Ma bende biro ka jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi yande osekwayo kweth makoto josiasa kod jotelo ni obed motang' ni mar thoth timbe magitimogo gin mago marocho kwe kendo keto ngima jotelogo kamarach. Once I have left a meeting and I'm being driven out of the meeting, you are not allowed to come and hang on my car. Because when I'm in my car, I am now under the protection of the government and I have armed police officers who are guarding me. Should you come next to that car and they suspect that maybe you are carrying a weapon, they could just shoot you and that will not be responsible. Midhiero ni miyo obila koro owuok oko mar pedho kwethgo mar kelo kwe telo kod siasa. Ripot maling'ling manochiw ne Ramogi TV ka owuok kuom apisas mag arita kwe yango ni achich achiel nyose make Ugunja e kaunti ma Siaya. Achijno yango ni ema ne jatend kweth matiyo tij koto jotelo ma Siaya omenda ka okale mino badgi ni ka ok ochulgi to gitimo timbe anjao kendo girocho kwe. Bende oyangore ni achije wetegi moko ariyo bende pod obila manyo. Achich machielo nyomaki e kaunti ma Kisii e gwenge ma Ogembo kama osebedo kotelo ne kweth mar timo njore mag siasa kendo bandho pesa kowuok kuom josiasa. E juma mokalo, jagoro e migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo nyocha oloso motegno gi rawere e kind limbe mare e dala jaod bura magem Elisa Odhiambo. E thuolo no, Omolo nyocha jiwo rawere mondo othegre gi tembe mag luwo bang' jotelo gi dwaro mar kotogi. To kar mano, giti gi thuolo ma gin go gi jotelogo e yudo ber mar dongruok. Wabed ni namba achiel wakwong waluorre wan wawegi. Ka waseluorore wawegi, to then wanyalo luoro joma moko. Eka ji mamoko bende nyalo luorowa, to bende chako kawowa ka joma are serious. Obila pod medo jiwo pedha mar gayo timbegi e kinde ma jotelo bende medo jiwo kido maber kod tudruok modimbore e kindgi gi jopiny maonge ywaruok kod timbe mag rocho kwe. Makara ka nitie gima Elisha dwa timoni, to timoni ka chunye oyie godo. Ok otimni nikech ichune, kata ok otimni nikech odwa ni oriembi dhi mabor iwe gone koko. Nikech onyalo miyi siling 100, onyalo miyi siling 200 mondo iringi ai. Umiyo jotelo luoro. Otieno Job, Ramogi